Nyakorongo jonka moro mintiere dakika hoskadha paga biriyo tok sa achiel mar okinyi. Machiegni twak marwa e chenro mar okinyi. Okinyi makawuono wagoya namba ka kotenre kod ikruok ne yiero ma adundo. Kinyalo paro duol mochung' ne yiero pacho ka IBC ne osegolo tarik ma bende yiero ma adundo ibro bed ka itimo kuonde 24. En chieng' tarik 27 dwe mar 11. Mana ka nyalo aduoki mana chien kuonde ma bende ibro bed kitime yiero ma adundo. Wantiere kod kar chung' od bura 6. Kopogre gi mano wantiere kod awards 17. Kanyakla kod kom mano mar Senate 1. Nyalo paro Senator e kaunti ma Baringo bende nolalo ngimane. Koro manyiso ni kombe makamano gin kombe 24. Ikruok makoni kod kocha osechako timore motelo ne chieng' tarik 27 mar dwe mar 11. Wabiro bedo bende kwatwa kotende kod chike matayo yiero ma adundo ma bende IBC bende nosepedho. Moro nyaka kinde manego bende timo campaigns ma bende wange nyaka sani nitiere campaigns momondo ma bende osebedo katimore e gwenge mamoko. Okinyi makawuono nyako Ramogi Jwang'a nitiere kod jolar kombe e gwenge mopogore opogore. Gin iwacho ni wuod luo kata mna wuot luo adek ma bende bro bedo kwatwak godo. E kaunti ma Nairobi nitiere kod Frederick ZB Owino ma bende en jalar komb kar chung' od bura ma Alego Usonga lap dhoge jurni ne kom makamano. Jatelo kidi machiegni nyalo mna ka thuolo mar moso nyikwa Ramogi Jwang'a kanyakla kod jogo Gunja. Moso nyikwa Ramogi Jwang'a duto achung' kom mar Gunja to nyoro kanyo walando ne amoso josia duto, amoso nagi duto kendo amoso jo Gunja. Ageno uchio maber kendo kendo uritre kendo uchiegni kendo udwa gini. Mokwongo nyoro kanyo posta magini wok nyo jo klasa moko gona koko ke pinjan to Sharon Kian in ga engineer nikech giwacho na ondika Frederick ZB Owino ok ni engineer Frederick ZB Owino. Koro mane dwoko manyo gidwoko na sama nyi golo posta mar gine makawuono ni. Iwacho ni parne kikata gi ng'eyo mano medusa nyako Ramogi Jwang'a engineer en ng'at mosomo ahinya. Agin ka duogo wang' tidhi kete maber. Adhi kete maber. Kaka iwacho no aparo ni wadhi yiero 24 to yiero ni an ka ng'e history ma Kenya. Ochalo mini general election. Ochalo yiero matin maduong'. Koro en yiero maduong' matin. Apime kod yiero ma 1966. Higa ma 66. Kane Jaramogi kod Kenyatta ok obet winjruok maber. Olok law mondo jok mane nen kod Jaramogi ochung' kendo. Nikech ne goro gidhi e party miluongo ni KPU. Koro ne gin ne gichung' kombe 29. Koro like a mini general election. Koro mane gima pimo go yiero masani nikech otimre kuonde duto gin 24. En gima mbele kani odhi determine kaka Kenya dhi kendo kaka gimgo dhi timre. But mane introduction abadhi gomba kaka yowetena moko osedonjo kose podi gidonjo mana dhi mbele. Pok gidonjo tang'eni gibiro bedo ka gidonjo nikech ang'eni nyikwa Ramogi Jwang'a bende penjore ne Ugunja en ang'o mane otimore nyakwa Ramogi Jwang'a. Ugunja inyalo paro jaod bura machon ma Ugunja Opiyo Wandayi bende noyier kaka jatend migao mochung' ne weche mag teko e pacho ka. Noyiere kaka jatend migao mochung' ne weche mag teko e pacho ka e dwe mar 7 higa mar 2024. Koro kopogre kod engineer mano medusa Frederick ZB Owino bende adhi bedo ka tudra kod Ajombuta mano Jojotieno ma bende en jalar kombo kar chung' od bura ma Kasipul kanyakla kod Newton Ogada ma bende wuok bende kaunti ma Homa Bay kar chung' od bura nogono. Kinyalo paro kar chung' od bura mano ma Kasipul bende nowito mjumbe margi ma bende nochiel kod magina. Kinyalo paro masira ma bende nojuko Charles Ong'ondo Were mano chien tarik 30 dwe mar 4 mano mar higane. Kokamano nikech pok wayudo jo Homa Bay pok ayudo Ajombuta kanyakla kod Newton Ogada pok oriwore kodwa. King'iyo kar chung' od bura mano ma Ugunja ZB jochung' adi mosewuok koso ung'eru bende nitie jok mosenyiedhore ma samoro nyalo kwano. Kane wachako kane ne waziri Wandayi obed appointed ji mang'eny nokelo dwaro margi mar chung' bedo jaod bura ma Ugunja. Ne wan ji 33 kane wachako. Waduogo ji 20 kane bang' dweche 2 bang' dweche 3 kama to wadong' gima ji 15
bang' ekwa chopo higani taneno kwa chopo gimo joma pod nyinggi wacho ni gidhi chopo debe gin gimo ji 12 lakini joma serious to tin wadong' ji matin. Joma serious tiende nang'? Joma serious tiende ni joma osewuotho kuom piny kendo jopiny winjo kendo jopiny ong'eyo ni achiel kuom gidhi bet mbunge ma Ugunja. Koro kaka jo Ugunja waserito ndi kendo waywak nikech mokwongo ang'iyo Jobanisa jaod bura margi notho 2023 March ma higni 2.5 pod ok gibedo kod jaod bura. Wan jo Ugunja, jo Magarini wasebet maongo MP for more than a year. Ting'eni mano is not very good. Ok en gima ber nikech onego bed na japiny moro amora machulo usuru kendo ma Kenya no bed nitie ng'ama ochung' node kendo ng'ama represente. Koro osebet kamano Ugunja ongo. Koro wan aneno ka ji penjo tarik momiwa ni tarik 27 dwe mar 11. Wan to kata IBC kele kiny Ugunja wayikre kech wadwaro mondo wabed kod ng'at mochung'nwa nikech onego bed ni kumipoge tao koseket kacha to un onge ng'atu mawacho representation ng'en mano koro wan marach. To bende kwang'iyo Nairobi ka neno bed no sami wacho wach Kenya to Ugunja bende bedo represented. Koro wan more than a year pok wabet kod ng'ama ochung' kodwa. Koro aparo ni jo Ugunja ywak kendo sani koro igo siasa, osego siasa more than a year. Kar wadhi pur, kar wadhi loso cham to wanago kura. Wago siasa. Koro waol gi siasa ni wadwa yiero. Tagine kinde mama go timora ngini duond bura mabende nitiere koda mbi e gwenge mago mag Nyanza gin duond bura mano mar ODM. To bende wang'e nitiere koda duond buche mathoth. Ang'eni bende nitiere chike mabende IBC nosechiwone duond buche pacho ka kotenre kod nominations. Get nominations bende mayango ni ng'adhi chungo tiko mane bang' nominations bende iyango ne independent candidates dhi bedo adi. Kata kamano chik mabende aneno ka IBC nochiwone duond buche en mar mondo mi owinjore nego bende gichiwo nyinge mago mag jogweko mabende gisiro e yiero ma adundo kapok oromo chieng' tarik 17 mar dwe mar 9 mano mar higani. Kawuono ten chieng' tarik 20 mar dwe mar 8 kinde bende ringo. Akeni ikruok ne yiero mag gwenge mag nominations to chal nade? Sani to IBC osewacho no tarik 17 nyaka parties independent be nyaka tere nyinggi. Masani kidwa chung independent kilworo party nominations to tere nyingi chon nikech wang'ni onge thuolo mar kelo nyingi bang' nominations nikech independent bide tero kapok oromo chieng' tarik 17 mar dwe mar 9. Correct, yes. Koro nyaka bed sani koro nyaka decide kaka idwa chung. Idwa chung independent idwa chung party. Koro wang'eyo no deadline is 17th manyiso no nyaka watim nominations before 17th. Kwang'iyo ndalo modong' ndalo 28 kwacho kawuono. Kwang'iyo general elections odong' ndalo 99 mondo wachop 27th mar November. Koro en party pok ochiwo ratiba lakini party nyosegolo party ng'ani kawacho party tang'eyo en gima chielo an party kawacho Ugunja to party en ODM. Nyosegolo lendo no kosa ni ok inyal register mondo ibed party member. Masani ko kinja party member kata idwa chung kata idwa go kura i party to kinyal register as a member. Koro mano e gima koro warito nikech party koro dhi land officially chieng' mitime nomination. Nitie process mitime kod nitie chulo pesa mar nominations, nitie gima nyaka itim achiel 2 3 mondo ichung'. Koro kata jo machungo nyalo chopo sama koro iyudo ka kokiikri to bende chopi debe nyatami. Nano ka ODM bende nosegolo mana kaka isewacho na gisegolo lendo makamano odiochieng' manyoro kokadho kuom executive director margi mano Oduor Ong'wen. Kata kamano nyaka romga jwang' nene yo machal nade ikruok ne yiero ma adunde kor gwenge mopogore parni mar mondo mibed kodwa twak makama ioronwa ote lai mago magote machoka rede ka 600 mbui mago oganda bende wabiro ni achiel kachiel e mbui mar Facebook, YouTube, Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar X. E kaunti ma Homa Bay nyaka romga jwang' bende yiena mar mondo mi arwak Newton Ogada nyaka romga jwang' en jalar kom mano mar Kasipul kar chung'od bura ma Kasipul bende nosedong' nono kaluwore kod tho mano mar mjumbe Charles Ong'ondowere. Newton kiunja amosi ni misawa Homa Bay ochio nade? Homa Bay ochio maber piny mane gi luoch but
chiwo maber. Erokamano ahinya. To kaunti ma Homa Bay kanyo ahinya kar chung' od bura ma Kasipul bende naneno ka untiere koda hikruok motegno kendo campaigns bende naneno ka osechak time kar chung' od bura ma Kasipul. Inyalo mana nyiso maling'ling gima dhi nyime e ground kanyo? Kasipul waikre ne yiero mar by election, kendo gima timre Kasipul sani ni jowuoyi madwaro bedo e kom mar mbunge osewuok oko kendo gimanyo kura. To gima ber ni wamanye yo mokue, aneno ka aspirants ma manyo kura manye yo mokue ma ng'ama dhaw gi wadgi onge, ng'ama yenyo onge, beti moro mancha ni Kasipul cha be kawuono onge, kawuono na kwe, ji manya kura e yo maber kaka onego bed notimre e yo mar demokrasi. To gada bende ZB engineer mwantiere go de studio mabende en jalar kom kar chung' od bura ma Ugunja noseyangonwa jolar kom ma Ugunja ma serious mabende wacho nosebedo ka timo campaigns kata nosebedo ka renge gwenge. Akiani kar chung' od bura ma Kasipul kanyo to chal nade? Kwanu ringo nade? Ka ber joma laro kom ma serious namba 1 en Newton Ogada mawuoyo ni. Namba 2 aneno ka nitiere kijana matin miluongo ni Mani Bior, ento menyo gi independent, nitiere Philip Aroko, nitiere Collins Okeyo, nitiere Ajombuta, Otiende Rateng beni kanyo, but joma osewuok motegno gin jok ma luongo nyingigo. To joma bende pod nyalo wuok, pod nitiere gi time mar wuok, but joma ni front runners to joma kwanago. To irito welo mag ODM nikech ang'eni bende kiwacho ni Mani Bior ma bende riaga, ang'eni nyinge riaga, nyinge mano mar opande, biro bedo ka dhi gi independent. Ini wuon urito nominations yiero mag ODM koso? An ja ODM, an ja ODM, arito nomination mag ODM, arito party direction. Ng'eni yiero mar party nitiere inyalo time nyadidek, inyalo time through universal, inyalo time through consensus, to be inyalo time through party nyalo appoint ng'ato achiel against everybody ka ji owinjore mondo en bedo dhi run that ticket. Koro what is directive from party? Maparo ni jo party biro nyisowa gima gidhi tiyo, nikech ka ng'iyo taneno ka between kawuono nyaka tarik 17 ok apar ka en time moromo minyalo time nomination no ka party pok onyisowa preparation maber ma giiko kaka idhi time. Koro warito directive from the party, but an ka Newton Ogada to an ja ODM, gimo dhi kwajo ODM party ni wadwaro free and fair in any process ma gidhi wacho ni timego, wadwaro ni mondo time in a free and fair way. Erokamano ahinya. To bende kar chung' od bura ma Kasipul kanyo naneno ka campaigns bende osechako. Nyawadwali abich nitiere sigana ma bende notimonwa kaluwore koda ikruok mago mag campaigns motelo ne by elections kata mana yiero madunde kar chung' od bura ma Kasipul. Mano bende madwaro mar mondo wane kaka ikruok nitiere Kasipul gi sani. Duol ma ochung'ne bago yiere pacho ka ndi IEBC ne ogolo tarik 27 dwe mar 11 higani kaka odiechieng' mibiro bage yiero madunde ka chud bura ma Kasipul, ka josiasa molap dhoge ndong' ne komno osewuok oko ne kisera mar ombulu motelo ne welo mag duond buche. Komno ne odong' thuolo tok nek mar manen jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were dwe mar 4 mar higani, ka moko kuom jogo mosewuok oko kalaro komno oting'o wuod jaod bura machon Boyd Were, jawala Philip Aroko, jasiasa Newton Ogada, jawala Robert Riaga ma bende ong'ere gi nying mar Mani Bior, Jojo Otieno ma ong'ere kod nying mar Ajombuta, e kind jochung' mamoko. Jachung' Jojo Otieno mane loso e skund primar madol bang'e yudo sir ka wuok kuom jodongo mag West Kasipul mondo lar komno, ne okwayo jochung' wetene mondo go siasa mar kwe. Ni mondo mi akwa jowa ma samoro wadhi lerogo bang' wito Mheshimiwa Ong'ondo Were ma pod wakwane jogi hocho makende. Adwa ni mondo mi akwa jowa mondo kwadhi e yiero mar welo madhi biro nyime wabed gi kwe, watim siasa mar mbola, siasa mar dongruok, siasa mar agenda, ok siasa mar gorruok. To maduong' malich mokadho kogik sa yiero, adwa ni mondo mi akwa jowa ma jo Kasipul idhi romo gi nying miluongo ni Ajombuta sirikal masira, kendo an gi geno ni ODM dhi miyo tiko mar bedo flag bearer ma Kasipul, because an ma been tried and tested. I ran in the last election, kendo nabedo number 2 and deputy mar the late Ong'ondo Were. To telo ma Kasipul ok en joka kingi iwinjo, en ji duto te ma ji ng'ato yiene mondo mi odonje pap kendo mondo mi okel dongruok gi lokruok midwaro.
kar chung bura ma Kasipul kuom thuolo malach osebedo kod tulo mag siasa ka sani thoth jochung' malaro komno osebedo ka yalo injili mar kwe kachiel kuomgi Robert Riaga okone gidwa siasa mar dongruok kod kwe. Abi wuok oko, abiro golo giga ka te mag lweny, abiro gora kendo abiro hakikisha ni abedo MP ma next ma Kasipul. Nanyiso opponents kendo aluongogi waprichuru kwe. Kasipul nyocha obedo kar tulo ahinya sana. Mine wa nyocha ringo kodhi e liel nyocha okikre, vijende nyocha watiyo godo marach sana. Ka wating'o beti, wamiyogo gige maundu, gigore e liel apana, mano siasa mok wadwaro. Wadwaro siasa mag era, siasa mar kwe. To siasa ni be chalo kisera. Uso mana policies gi ka ng'ato ohero to chieng' ombulu no biro goni kura. Ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mare mar goyo ombulu. Koro waerre uru kaka jo Kasipul, gima duong' wariwre uru mondo kuka dongruok obi Kasipul kainti. Thoth jochung' malaro kom od bura ma Kasipul wengegi ga otiko maduond bura mar ODM ka jachung' Newton Ogada kod nyawadgi Philip Aroko kwayo duond bura mar ODM mondo bi oting' welo ma oyanga maonge dewo wang' kata mibadhi. Ng'ato ma ja ODM oyiene laro kom e tiket mar ODM kendo wadhi time e yo ma huyanga iluongo ni in a democratic way. Wadhi time e yo mowinjore mar siasa. To wan ga dier ni kata sama wadhi time ni wadhi time e yo maber kendo wakwayo ni mondo ka Nyasaye oyie to ma yiero mochiw direction ne yiero mabiro mbele ni ma Kasipul dhi tim maber maonge mibadhi. The will of the people has to prevail. So I expect the will of the people to prevail. So we are tasking them to have things right. Leader of the party is done pretty well, okay? Yeah, maybe people have problems, but Raila Odinga has done 99% for this country. So I expect the party leader to have things right for ODM. We have to rebuild ODM. This is the only constituency where we've got the biggest number of other political parties. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jo mago gin moko kuom jochung' karam na jolar kombo kar chung'ud bura ma Kasipul ma bende jafombo wadwa Halia Beach noliso godo e county mano ma Homa Bay neno ikrok ma bende gintiere godo kanya hinya motelo ne yiero mago mag nominations mag duond bura mano mar ODM. Adar mar mondo mwalosi kotende kod campaign nikech kaluwore kod chik mano mar IBC nyakorom Gajwang' ne giketo kanyo ni campaigns nego bed ni rengo chakre kanyo chieng' tarik 8 mar dwe mar 10 nyaka rom kanyo chieng' tarik 24 mar dwe mar 11 kinde timo kisera mar ombulu kata mna campaigns akeni engineer ineno ka kinde makamago chal nade nikech sani kwantiere dwe mar 8 to campaigns deg bende chako e kintulo mar aparo ni jumbe dweche madiro mariyo kawuok sani mano bende romo mar timo kisera mar ombulu adier. Kwang'iyo elections mosebeti duto aparo no romo nikech ne otera IBC court nikech ndalo manyicha gimiyo ma mar yiero. Tiyudo ka ne bed na IBC ne nitie to onego bed ka speaker osewacho no seat ni is vacant 90 days onego bed ni timo elections. Koro it's within upon the party nyaka ikre then IBC nyaka ikre within 90 days. Koro wang'iyo kawuono nyaka tarik 27 dwe mar 11 99 days which means waongo excuse macho nok waikre. Onego bed anytime party oikre IBC oikre. To timo campaigns kisera mar ombulu nikech wacho ni chike nyaka bed ni iluwo to chike neno ka koro teru nyaka e dwe mano mar 10 mar timo campaigns. IBC no wacho very well na special circumstances miyo gik moko tinya timo mopogre. Man wabet kod by elections ka waongo IBC. Koro ko ket gitu nyaka gikaw time moro mar timo elections and the constitution allows them. Koro an okan rachi gino but king'yo wan kaka jo gunja koro onge ng'inano ka koro Kasipul ochwakre no gichware kamano nikech gin olan to nchapo gichao campaign motegno to wan ka jo gunja ose campaign bwa all lakini okwa all waikre koro ng'ano ka Kasipul ochiek no gichiek nikech gin gi time martin according to them maybe one thing in one we have had a lot of time. One was chung from July last year, July, August up to now. Was a campaign for enough time and one ready for elections. By elections, kumwa okay ma ugunja ni. Okay, ngi manyen. Ugenya uholo na one constituency. Kwa 97-91 called general election. Kana one called general election to Matthew Ogutu, called the late Matthew Ogutu and the late Bishop
Ondiek ne piem. But ne gidhi court. Kane gidhi court to watimo by election mokwongo Ugenya Holo ne pod wariwre. The bigger Ugenya, sani wen Ugenya Gugunja. Borengo biro kanja higni 29. Koro piem kod Ogutu. Borengo bet MP 1980. Ogutu emane moyo siemo. Ogutu emane moyo kelo. To Orengo biro as a young boy ne clerk in Ministry of Lands. Boyombo Ogutu manene enja system. Koro by election ok en gimo achako kawuono. Koro pogo Ugenya kod Ugunja. Kendo ko 2017 watimo elections oyiero MP Otieno Karang. Then David Ochieng odhi court 2019 on by election Ugenya. David Ochieng odhi Yombo Karang. Karang was like the system person. Inen gima winjo. Koro jo Ugenya, jo Ugunja in a place. Ugunja is a place. Ugenya is a people. Koro jo Ugenya gi joma ohero make mind gi. Egin election mabiro ni wakoyo party. Mondo winjo piny oamua ng'ama gidwaro. Nikech jo Ugenya ose-prove before. From 1980, 2019, 2025 bende gidhi wacho kendo. Ni mondo omigi chance margi. Nikech gin joma have proven for a long time ni gin gidhi decide kaka gidwaro kendo kaka gidhi tim gini. Koro mane gimwa kwayo mondo time 2025. Ang'en time tin, but the best thing en kwanyo ka ABC team elections en jo piny dhi yiero. Koro party ka bende wami jo piny oyiero. Mondo gini obed mondo the many elections obed reflection mar joma jo piny dwaro. Koro party otime elections mar jite, jo party oyier ng'atgi, then party oter ng'ato to yombo mayot in November. Nikech kaluwore kod rameny wacho ni counties magwa makalunya korom gajuang rameny biro bedo e kar chung'od bura ma Ugunja mana kaka engineer ZB osewacho kanyo gi kar chung'od bura ma Kasipul. Ma kar chung'od bura ma Kasipul ni bende nitiere kod liet mang'eny mar siasa to gi maber ni jolar kom kar chung'od bura ma Kasipul duto te biro gi duol achiel. Giwacho ni lando kwe e gwenge mago mag Kasipul kaluwore koda maleng'leng' ma bende osebedo ka neno kanyo. Samoro nyalo mana nyiso wa ogada e kar chung'od bura ma Kasipul kanyo nikech nyaka sani wacho kanyo ni koro en lando kwe ema nyaka bede. Weche osebedo nade kar chung'od bura ma Kasipul mana kwa nyalo dok chien bang'e bende nyaka sani king'iyo kata mana kaka ground wacho nang'o. Ground ma Kasipul to mana kawacho ni kwe osebet gima jochung' te osebedo ka preach. Nikech jo Kasipul nobedo gi very bad experience mar telo gi koko mag siasa. Kasipul nitie news every Friday, Saturday and Sunday. Nitie news mar ng'ama beti, ng'ama tong', ng'ama kiogo nade. But nyaka seche gi ground ma Kasipul ber, problem mantie en ni wambo ywak mana ni wadwaro ni ODM party odhi otim nomination mage e yo mohuyanga. Nikech mane makelo chandruok mar bedo gi koko ka ok otim gi yo maber. Ni neno kata kanya watimo party elections mag grassroots piny kucha. Ne nitie tension mang'eny nikech iyudo ni nitie joma ringo gotese go ringo tero ni jok mana line up gi mondo omiyo yier jok moko koro ok jo party. Koro na feel ni an kako gara party mar ODM na join 206 ona joma nochake ndalo mane oaye referendum. To ndalogo nyo bedo party maber nyaka koro nochako mana bedo gi tabu ka jotelo mantiere gi pachgi giwegi ema kelnwa chandruok mag koko. But gi sechegi to mana kaka nasewacho ni yiero waikre ne wajo Kasipul kendo mana kaka jatelo wadwa wacho ni wan wayude thuolo mathin kendo machuok mamiyo ji koro ikore ne e yore mopogore. But ok adwa neno ka wan gi problem moro amora sani kendo wan gi paro mar luongo aspirants te mondo warom jite orom ka ji oseromo to wa preach peace nikech ng'ama wang'o yier gi party mar ODM e yo moriere mano dhi bedo candidate marwa mar by election montiere ni. Ma is not the first time we experience by election. By election manotimore ka notimore 20 years ago kane engineer Owini the late onindo mane MP wa to kane wadhi by election to wuod Owini bende nochung' nikech mano is a political right margi. Ji mang'eny nochung' to ne padi aenda yudo thuolo the late padi aenda yudo thuolo mar ritowa gi bandera mar NDP by then. To magi osetimore ncha wantiere gi tho manotimore no Homabay County kama nonego Orwa Ojode
bende aneno mana ka notim by election e yo maber mane ng'ama chielo noyudo ticket motiyo kaka member of parliament. Koro wasebedo ka waneno gigi ka gitimre. Omiyo an akwayo mana ni Homa Bay County, Kasipul constituency, we jok mantiere gi gombo mar chung' ne od bura maka odhi e kor gweng' gimany kura kata watim gik moko in a democratic way madhi miyo party maro mar ODM bedo gi nengo e yiero ma 2027. Ing'eni gimosebedo ka chendo ne yudo ka wadwaro free and fair e top position to kwa bire by election kata wadugo mana piny e yiero moko matindo ma piny kage to kwa practice that by election that democracy. Wang'iyo ni ere ng'ama nyalo ringo gi ticket or ere ng'ama chiegni gi joma chiwo ticket mondo miyo miye ticket no mondo en bed mbunge. Taparo ni this time jo Homa Bay County, jo Kasipul constituency, wakwayo ni wabed gi thuolo mar jopiny yiero ng'atgi ma gidwaro. Erokamano ahinya. To wach campaigns di wach nang'o? Campaigns ma bende koro IBC wacho ni chieng' timo campaigns en chakre chieng' tarik 8 mano mar dwe mar 10. Campaigns biro bedo ka ringo nyaka chieng' tarik 24 mar dwe mar 11. Campaign date no ano kane kan ti rachne orach mane welo manchi koa Nairobi biro dar. To jomodak dala ka wan matiyo musetiyo igni kiama na 15 pile. Wan ji ong'ewa kata oket na yiero campaign mar 2 weeks. Kana okane kan ti problem with that case constituency en kama ntiri ng'ong'ne track record. Kise tiyo maber ne jopiny, ise konyogi, ise bedo kodgi chandruokgi. To kata mi campaign mar 1 week ji ong'eyo jomochung' gibiro go gikogno to giyiero ng'ama gidwaro. Kech campaign en mana ni iuso sera mari kako negitim. To kise uso sera mari to jopiny chiko itgi to giwinjo. Aparo ni uso sera mar ng'ato ok onego bed ni kawe dweche 3 kata dweche 4 ka en ng'ama genuine madwa tiyo ne jopiny kendo ma jopiny oseng'eyo ni nyalo tiyo mosebedo tested gi tich. Koro miyudo ka ndalo momiwano an kata nomiwa mana 1 week ano kan wendo in Jerusalem mana Jerusalem ka. Ana feel this were just okay. Erokamano ahinya Ogada. To pad nyakwarom Gajwang' e kinde ma bende campaigns ma kamago biro bedo ka chako campaigns kaluwore koda IBC nego bed ni ringo e kind thuolo mar saa 1 nyaka saa 12 do mano winjore. Saa 1 nyaka saa 12 mar odhiambo. Yentie inyada campaign odi nyithindi. Koro en mar aparo galamoro moro ma jigo e koko ma jikele lweny ma lweny aukie emok dwan motimre gotieno. Lakini gombo kaka nyuola ni kupango kaka udhi chung' kiny mondo udhi oko kucha mondo campaign taparo mana to kotamruok. Lakini aparo gima IBC ng'iyo en mahund mang'eny seche moko timre gotieno. Koro ging'iyo at least jo nego bino osechiew kendo ji dhi nindo ka koro onge mahund kata koko magore. Lakini goyo aput moro mar anyuola moro kata kugo mbaka taparo ni mana to bende dhi mbele kata campaigns onge ta campaign ntie. Kata kudhi nyombo donge ntie mbaka moro migo godhiambo ka ji pok odhi wuoth kinyne. Koro mano mbaka ma pod nyagore. To gima ber ni aneno kar mana kar chung' od bura ma Kasipul kanyakla kod kar chung' od bura ma Ugunja thoth jogo eko ma bende ochung' nyakwarom Gajwang' dwaro mar mondo miyo orenga kod otiko mano mar duond bura mar ODM. Nanno kanyo ki county mano ma Homa Bay bende ywaruok manyien sani nowuok e duond bura mano mar ODM e kar chung' od bura ma Ndhiwa kanyakla kod mano ma Karachuonyo e county ma Homa Bay ka bende nitiere moko kuom jokanyo ma bende ng'ur e wi listi mana ODM ogolo mayango jotelo mag gwenge mago mag grassroots. Wanyana report makamano kaka chal mar wach makamano no bedo. Moting'o nyinga jotelo mane oyier e yiero mar koro gwenge ma ODM ne obago chak higani ka gin jotelo ma koro biro taa duond bura ne kuonde chung' ute buche mopogore. Kar chung' bura ma Ndhiwa ywaruok osebedo ka dhi nyime kweth ariyo mag duond burano, ywaruok ma koro pod medo mienjo bang' ka log tich mar duond bura mar ODM ne ogolo listino. E listino MCA ma kanyo moko osewuod Nicholas Owaka ema nyingi noduogo kaka jakom ODM ma Ndhiwa e kind jotelo mamoko ma koro wacho ni dwaro margi en tego duond burano. Adwa nakaw thuolo ni makende kendo akwa jowa te manyowa compete go kata jowa ma pod awinjo ka ywagore oko ni please election oserumo. Gima koro dong' en nyaka wager party wa mwahero miluongo ni ODM. Wach mar chikruok kotamie gimoro tiduogo ne ok wayiego. Wan jo chama motegno wachako chon
and wan wangirore kendo ging'e nguvu wa. Jokanyo mag duond bura mar ODM go makoro nyigi ne okete listi kaka jotend duond bura mar ODM Mandhewa koro kwayo kweth machielo mondo ti kodgi kanyakla ka gikonyo teko duond bura mar ODM motelo ne yiero mabiro. Party adieri duogi mondo watim recruitment mondo wayud ni to wanyalo yudo ji mang'eny marom nade e Ndhiwa ka. Ndhiwa osebedo ka lead. Ta sani wadok chien. Wae namba 1 wadok e namba 4. Election mano timni o accept. Wan be jok mano oyier mokalo ka ne wa accept. Onge ng'ama ne waweyo. Kata kamano kweth machielo motelo gi kod Jerry Odenye ma osebedo jakom ODM Mandhewa okwedo mokalo listi makamano ka gikoni nitie jotelo moko e duond bura mar ODM matemo kelo koko e kachud burano. Watimo yiero mopen ma piny te participate Ndhiwa msima to list moro wapoko donjo. To mano dok wach brach. List donjo mwakia kamae kaka party. Jomoko nyalo hijack nwa party to timo kaka ohero. Wan kaka jo Ndhiwa wadag list no. Ang'o motimore kawuono mamiyo joma ne ok waromo go ilando ni man gi certificate mar chama. Akwayo baba Raila Amolo Odinga mondo wuog oko mondo kony Ndhiwa. Ok wanyal bedo gi jowa makitime election to bede jomoko chot gibiro giludhe gibiro gibete to gijako gibero rikoga na sigin magidwa tayo chama. Gikwayo gai mar ODM Raila Odinga mondo donjre e wachno ka gikoni list mano wuok no gerwako kata matin. Kendo gere sign chakre kawuono saa 12. Ka ok kamano wabiro mo kodgi e kot mondo giyier ni to gisavo chama koso gisavo sirikal. Kendo wagombo ni mondo mi patron marwa Martin Peters Owino wuod chief odhi mondo kelwa list mag joma ne wayiero. Ng'ura achiel no bende wuok e kachud bura ma Karachuonyo kama moko kuom jokanyo mag duond bura mar ODM Karachuonyo ne okwedo mokalo listi mane ogol ka gidwa ni mondo tend duond bura no resgi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jong'en mana geno marwa ni bagni ok bi neno e kinde mabende duond bura mar ODM mabende nitiere koda jokanyo mage mathoth e gwenge magwa makaluo ahinya by elections yiero ma adundo mabende koro okayogi. Yiena mar mondo mi arwak George Otieno Nyakwarom Gajwang' mabende ong'ere gi nyinga mano mar Ajombuta. George Otieno Nyakwarom Gajwang' bende en jalar kom od bura e kar chung' od bura ma Kasipul. Nanene kanyo Zoom chal ka gima ochako lal kenda joki winja en mana geno marwa ni network mari biro bedo kiloso e yo motegno. Kintiere kaunti ma Homa Bay Ogada wach mar Rangles iwacho ni tuomruok makoni kod kocha mabende koro neno bende kar chung' od bura ma Ndhiwa ineno kanyo kar chung' od bura ma Karachuonyo kaluwore koda party Rangles gi to diwach nang'o nikech ma bende ng'ino telo ne bende yiero ma bende uchano dhi timo be. Wantie gi problem mar party mano okoro ndo wuondre. For example, Ndhiwa yudo ka jok mano odhi e lineup ma iwacho ni gin e lineup mar national chair mar party. Kendo king'iyo jok mane kelo chandruok Karachuonyo bentiere e lineup mar chair marwa mar national mabene governor wa. The problem en na manya wacho cha ni yudo ka jotelo mosemako party dwani mondo bede lineup mar jogi ma jok ma gini nyalo mondo konyogi. An kako gada na wacho ni ok adwani mondo participate e yiero matindo magwa meg party kike de bedo na de ka side. Ana paro ni king'ama jatelo mar party kata magombo kom moro maduong' ei party tiweyo oganda di election kendgi to giyiero to gikelo their own list kalore kana jopiny owuok ma odhi oyiergi. To iyudo ka jowa dwa bedo gi interest ni kan jatelo kata kan mbunge to nyaka bed gi list na moro machielo maloso. Ana feel ni leadership en ni jok moseyier ka jatendgi tikawo gi tiluongo gi tikono gi okay wadwa dhi e yiero mar party wa. Ji adi mochung' e kombe mopogore to ka gisewacho kargi notikoni bas an agonyu kaka party chair kata party leadership ni dhi uru piny kucho udhi umany kura. To kuseyudo joma modhi oyier ko kawang' oduogo magi joma dhi tiyogo. To joma ok oyudo bende pod jowa pod an odiochieng' machielo mabiro chako dhi manyo ripoti. Tiyudo ka marwa ma Homa Bay County to dwa bedo was kichedo ka nitie joma osekawo side kendo gin osekongi. For example kata yiero madhi timore Kasipul ka iyudo ka MCAs te osekon gi jatendgi ni gi support one candidate ni manager party. Iyudo ka jo party mano oter list gi go to gi mapok oter list gi to gi kemancho yier gi ma ok oyier bende osekawo moket ni wan ng'ato wa candidate A mane candidate ma ja ODM.
Koro ginto dhi ketho party wa ka iwinjo ka jondewa ywakno. Kendo wadhi bedo gi difficulties e yiero kata maduong' ma biro higa 2027. Wadwa ni mondo jotendwa ochiw space giwe bedo gi candidates gi list gi kapok jopiny odhi e yiero. Homa Bay County kama wantiere ni e kama support ODM, ncha support ODM 100%. But king'iyo kata mana county assembly ma kawuono, wantiere gi jo od bura mag assembly moyier as independent leaders e Homa Bay County karibu ji 8 kata ji 9. Kichaki ng'iyo tibro chaki yudo ni UDA party be osedonjo Homa Bay kama otegno mana chutho, ma kidhi every constituency tiyudo ka UDA party odonjo kabisa. Ang'eyo ne wantiere gi democratic country ma iyiere kaluwore gi party moro amora mobiro, but ma en region mar ODM. To gima wabedo gi jo UDA mang'eny en ni jo party mar ODM ok tim yiere yo mochikre. Jotendwa ringo gi papers ko giringo lal gi kuriamo kuondegi, kaeto koro jok ma oluoro koko gi jok ma igi wang' wacho ni wan ok wadwar party ni, wadhi e party ma koro onge gang'o maonge koko. Pod wa appeal to the party chair mar national party chair ma en Honorable Gladys Wanga ni osekawo time ne sana ka jok maluwo bang'e, kata kapo ni jogo tiyo gi nyinge, to jogo tiyo gi nyinge in a very bad way, kaeto gidhi gi hijack gik matimorego. Koro ma to wakwero kapok wadhi by election, ok wadhi yie gi yiero ma ok oriere, wadhi tamore. To wadhi mana yie gi yiero moyiere nikech wadwa gero party marwa mar ODM. Erokamano ahinya. Ken injinia, in bende kaka jakanyo mangita mano mar ODM, diwach nang'o kaluwore kod ng'ur makoro yangore wi listi mago ma bende nogole mag kor gwenge? Aparo ni gini ok timre Homa Bay kende. Kata se interference nitie. To mana ka owadwa kendo jatelo mogado wachono, wakwayo adier ni koseyieri lemo ma in kodo, wetemo influence moko. Party ni wasegero for 20 years. This year was celebrate 20 years of ODM. Koro ODM ka Nyasaye osemi pok ni moro, to we jopiny kendo oyier ng'ama gidwaro kendo ng'ama giyiego. Nen sani jopiny olony kendo jopiny okohero wach ni siemonegi. We mondo gi decide, winjo. Isedhi malo, we mondo jomoko decide kan. Nikech interference chakre from even kinyo some ward levels, MCA dwano kel list ne. Kinyo the constituency level, governor dwaro list ne, MP dwaro list ne. Ng'amose the national politics bende pod no interfere kod gima dhi mbele piny ka. Wawe mondo jopiny oyier ng'ama gidwaro. Kech mano e party debate motegno. Babu set a party for 20 years. To gik matin ma jomoko timo piny ka ginya ketho party. Nikech ka jopiny medo lony, ka jopiny medo paro. Kicha jopiny ahinya to jopiny bende nyalo nyacha party. To okwadwa situation ma koro ODM party ocha. Wadwa ni ODM party odhi mbele, kendo wadwa ni ODM party oyier ng'ama gidwaro, kendo ng'ama jopiny oyiego. Gini wakwayo nomination mabiro ni is a test for the party. Nikech sani ing'e ni chon chane ni nyatimo gik mogi kor gweng', tido kaka 2 days ka ji onge gima timre. Sani piny olony. Midhi time sani to sami time no live jose ang'e the whole world. Na gini to kethre gini timo marach. Koro party omi jopiny oteko kendo teko mar yiero ng'ama gidwaro. Nikech an aparo ni ng'enywa joma chung' ok dwa her mondo itig pesa ni, itiko time ni, ikomit family mari, ikomit osiepeni, ikomit relatives, then ng'ato ento bet kamno Nairobi oparo onya dio button to gimoro timre. Wawe jopiny oyier ng'ama gidwaro kendo bet free and fair nominations. Mano party bro bet motegno. To kwa timo gik moko mayore to wano wahinyo party. To kwa hinyo party gima wasegero for 20 years kendo wanya kethe in a few years. Nikech sani ineno ka ng'ato independent stem, other parties stem, nikech gineno kendo kichung' ng'ato piny to ichung party man. Right ndong anasebet ja party nyaka nene anja ODM. To party no. ZB in short, I don't know, and I believe in the D in the party, democracy, democratic party in Kenya, ODM. But gima iwachono jochung' mang'eny chung to gitang'. Kendo chon ne waneno ka ji ka chung to ji te chung kod ODM. Sani do ka ng'ato chung achunga kod party moko ma pok wawinjo nyinggi nikech giluoro gima timore e party seche moko. Koro na kwa party gi jotend party duto no watemie
mondo waluok nying party. Nying party obed maler. Watim elections ma ji dhi wacho ng'ane to noyombo adier, ng'ane ne ema jopiny ne dwaro. Kik bed wachopo elections to kinyne tiyudo ka ji te ogang up against party. Ji te ywak ni party otimo gima rach. Koro ji te balo kod party. Kodwa situation ma ji obalo gi party. Kejo nyaka keto ni party kada is strong to make party. To gima timre i by elections yi. All the time in a lot gima dhi timre 2027. Nikech ji dhi pimo. Ji dhi pimo gima dhi timre i by elections gi. Gidhi pimo party otimang'o. Kendo iluoland kanyo ma where is the party the most dominant? Ji dhi pimo Kasipul. Ang'o ma party timo Kasipul? Ugunja. Ang'o ma party timo Ugunja? Koro ji ka chung 2027 to gima timre e by election debate very important. Kora kwa party mana ko gado wacho no party obedi very serious kod election ma timo this by election ma this maybe November. The nominations next month must be above board. Nyaka watime iyo majite manochiu wacho ayie ng'ane to yomba odisawa. Nikichocho ni lito iwacho ni yiero ma adundo mano by elections mabedi biro bedi kitimo chin tarik 27 mar 11 lit mas paper ne duond buche to duond bura mar ODM tino wacho ni duond bura ma bende osebudhe duond bura ma osebudhe pachoka higni 20 ema bende ne giyango higa ni Nyakwar Mgajango kora lit mas paper ne duond buche mopogore opogore sani wanyaka gi DCP magata higa kata dweche kata mna launch pok gitimo to DCP Nyakwar Mgajango nano kanya bende gintiere koda candidate kar chungo od bura ma Malava kanyakla koda apanen Malava gi Vanessa Nyakwar Mgajango kata kamano gisani hadaro mar mondo mwaka yo matene dakika hodong mana 2 kapok oromo saa 2 mar okinyi ote bendi yoro na Nyakwar Mgajango ikruok ne yiero ma adundo e pachoka chutho bende nominations mabede biro bedi kitimo by elections ma counties bendo ikorane kar chungod bura mopogore nanyisi ni kar chungod bura uchiel wards gina 17 kanyakla kod kom mano mar senate achiel akayo matin kikidhi mabor. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Looking for a job in Dubai, Bahrain, or Qatar? Your dream career is just a step away. At Talent Bridge Careers, we specialize in connecting you with top employers. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing, relocation, and onboarding. Don't wait. Take that bold step towards your international career today. Call or WhatsApp us on 011-3454-075. That's 011-3454-075. Visit our website at www.talentbridge.co.ke or email us at jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner, helping people move, grow, and thrive. Payment made on successful placement. For many, water is not guaranteed. It is a daily struggle, a silent battle against thirst, against sickness, against time. Through Shabiki Najami, we believe in doing more, giving back, uplifting lives, and bringing water where it's needed most, because no one should struggle for something so essential. Tunashukuru Shabiki.com umetufanyia jambo lililo bora sana. Watoto wetu hawataenda tena na mitungi ya kutafuta maji
one of our biggest challenge has been access to clean and safe water. We are very happy to receive the support of Shabiki.com. Over 100,000 students across Kenya now have access to clean water. Clean water is not just a necessity, it is dignity, it is opportunity, it is life. Shabiki.com na Jamii is bridging the gap in water harvesting. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. Machigni nyakoromoga jwange chenro mar ngoma owake. Wok tich akelo ni mix bokwe. Ekaito tichario. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tichadek nyakoromoga jwange akelo ni mana yani ngeni bakagi wasani. Tichangwen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Kuna magojong Friday supuzo wake. Sapa nikapaga big nikasapaga Rio. Kotan PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Mondi yud skiza tune mar wendni di mana star aboro achiel ariyo star abirio aboro ang'wen hash to isemana yude. Ramogi TV ene od joweri duto te. Ringreni wuoyo to be ichiko iti en aonda rem mora mora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi e penj laktar. Walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nekorom gajwang dakika en abich tok saa 2 mar okinyi. Machiegni to wadhi nyime gi twak mar okinyi makawuono waloso kotenre kod ikruok ne yiero ma adundo ma bende duol mochung' ne yiero pacho ka IBC noselando ni biro bed ka itimo chieng' tarik 27 mar dwe mar 11 mano mar higane. Gisani akane kana na ote ari adek ma bende jopiny osebedo ka oro nikech ang'eni ote ng'enya. Jogo eko ma bende ntiere godo wenda jolar kombe mopogore bende aneno ka johera mag gi osebiro ka Nekorom gajwang nikech ang'eni ntiere johera mathoth. Nauru mar mondo mi ka som ne ng'asiro ng'a nikech ang'eni nitiere koda johera mathoth. Engineer aneno ote mag johera mag Newton bende johera mag jombuta bende aneno ka nitiere e mbui magwa okinyi makawuono. Asema ne moko kuom ote mantiere bang'e harwaka nena Jojo Tieno kata mna jombuta ma bende biro bedo ka tudre kodwa gi sani. Ruth Nyathi Ochieng iwacho ni en thuolo mar oganda Johoma Bay gi Siaya mondo tim yiero makare. Kik aspirants wuondegi gi mit belie. Giyer jatelo malong'o ma onge gi weche mibadhi gi chilo moramora mamieno mar mondo mi giyud dongruok e gwengegi. Ote machielo jolar ombulu onya kwe giwere gi kampen makelo tulo. In gi pachi iwacho ni kwayo Johoma Bay anybody manotud gi tho the late Ong'ondo kik gitim nade kik gi consider. Iwacho ni kwayo ne ogada gi engineer hawi maber luotwak intiere umoja inako erokumana ahinya. Edwin wuod min Audho iwacho ni party kowalo kasipul to wang'ne
nyaka gikos yudo teloni maler. Vitalis Ochieng, wuod Gim Karariw, wacho ni koro iluwo twak motegno, tiwacho ni gima ikwayo jopiny makono, kik giket pachgi e jamna miyuko, to giyier jatelo madhi konyogi. Iwacho ni gima oseduoko wachien gin jotelo mabiro gi dhok mamit. Kochopo to onge tich malong'o kaka japiny magoyo kura. Iwacho ni wasekoso telo maber nikech pesa. Iwacho ni pesa mimiyowa 100 nyaka koro walok pachwa. Haya, mano en ote ne joluto ombulu mantiere kor gwenge mopogore opogore. Nyakor mga jogi sani yiena mar mondo mi arwak jalar kom machielo e kar chung' od bura ma Kasipul mabedo kendo wende wang'i ahinya. Ma Jojo Tieno hang'eni thothu ong'e gi nying mar Ajombuta. Jogi nyalo mana winja mosi ni misawa kama intiere ochio nade, nyalo mana lieko no nin kanye to machiegni twak. Misawa kendo yaore ahinya, geno ni winja maber. Awinji makare, nyalo mana dhi nyime. Kamano ahinya, mano ne mag check. Koro kiwinjo ber to mondo wach ni ne an e apaya, ochiko ne antiere dala mar Kasipul. Tamako ng'wech matek adhi Kisumu, koro aketo mana gari bath apaya mondo koro mi bed kod yie tudruok makende nikech piny tiyo ng'awo kendo teknoloji tinde obiro mapek ahinya. Omiyo agoyo erokamano kinyi ma kawuono kendo amor mondo mi atudra kodi e twak ma kawuono. Erokamano ahinya kendo kuom yudo thuolo mar twak kodwa, kendo aneno kintiere nyamburko to chal ka gima kama intiere bende koth chwe. Kata kamano, Ajo inene nade ikruok ni yiero mano ma adunda ahinya gwenge mag Kasipul chal nade? Ikruok ni yiero mana kaka pile, aparo ni abro wacho ni wan maber nikech donje twak ta winjo ka jaduong' Newton ka achiel kod injinia twak kendo awinjo moko kuom paro magin go mabende leo malich mokadho. Adwa ni mondo mi awach ni chama marwa mar ODM thothne bedo kod ikruok maber, tiboyudo ka elements moko matin ema samoro nyalo kelo chochni mopogore opogore, lakini an gi geno kendo an gi yie nikech waseyudo lony mar rieya welo ma wang' ne wadhi timo maber ma oyanga to kendo mapoth maonge kod hinyruok moro amora. Koro kipenja taboduoki ni wan kod ikruok makare, wasebedo kwalalore kod moko kuom jotelo kendo jodonge e wechewa mag chama, kendo gisemiyowa adieri, gisemiyowa geno, gisemiyowa yie ni gibiro timo welo makare. Ta Ajoma naga nyalo duoki chien nikech jowetegi mano Newton Ogada kanyakla kod engineer ZB mabende ntiere godo ka bende noseloso kotende kod chama mabende gibiro bedo ka gichung' godo nikech wang'eni nitiere chama kanyakla kod jogoeko ma independent. To ka tende kod chama bende wang'eni chama bende ka ikore ne yiero ntiere tarik mabende nosechiwnegi kanyo mar chwalo nyinga jala mabende gibiro bedo ka giyiero. In dhi nade? Idhi independent, idhi gi chama? Aya ODM. Aja chama kendo kinyalo paro ni yiero mokalo sama ne waringo gi Mheshimiwa Dheleto Ng'ondwere ne dabedo gi paro mar ariyo nikech kaluwore kod jowa mathoth gino yie kuoma to kona ni kare ka koro isewito wach mar ticket nikech wan ok wadhi e welo, kar wanomiyo options mondo watim gik moko adek mane en suffrage, consensus kaachiel kod nominations owuon. To nikech thoth gi mago nokotimore ka noluongo e bura manobedo godo hotel ma Nairobi miluongo ni Tulip, ne obedo e winjruok ma owacho ni wan koro wadhi wach mar iluongo ni consensus. Bang'e no nitiere kaka brokerage moro notimore, weche nogore, mbaka nowachore, kato bang'e no consensus noduogo yie ne Mheshimiwa Ng'ondwere kaluwore kod pek mane nitie mane chama ok nyal timo nominations e seche go. Koro mane momiyo moko kuom oganda mathoth noringo dhi chama moko, lakini ing'eni alternative party mar ODM thothne nowach ni wan independent nikech ok wadwa bedo gi tudruok gi chama moro amora. Koro gi sani tabro wacho ni nikech an e chama Dheleto Ng'ondwere himself be manodwoka bende chama kogona simu kone na jo in wan kod gigene mathoth, omiyo nyaka ikri mondo mi duogi chama officially. Noloso nyasi rawinji morwak no simbo kanyo ne wan gi makoro sani en jatelo migawo mar weche mag teko miluongo ni Mheshimiwa Opiyo Wandayi ema rwako no gudu kaachiel kod jok mamoko ka moting'o Moses Kajwang'. Koro officially
a member of ODM. Mana kamano kwende ajogi ma bende daher mar mondo milose ma bende jowetegi noselose kaluwore koda iwacho ni seche ma bende napok idonjo en kaluwore koda yiero ma bende cham osebedo ka time kind thuolo mosekalo waseneno kaka yiero ma kamagi osebedo ka bedo odiochieng' manyoro bende naneno ng'ur ma bende moko kuom jokanyo mago mag ODM ne nitiere godo ewi listi ma bende ODM nogolo mano mayango jotelo mago mag gwenge mago mag grassroots ahinya e kar chung' od bura mano mandhiwa kanyakla kod mano ma Karachuonyo mantiere county mano ma Homa Bay. Ote mane kaka jachama nikech nano kaka Sipul kanyo bende thothu jolar kom kar chung' od bura ma Sipul thothu bende dwaro tiko mano mar ODM lakini en ote mane maduchiw ne chama ni mano mar ODM kotenre kod yiero mano motelo ne by elections ma bende ibiro bed kitimo chieng' tarik 27 dwe mar 11. Chama ne gibiluongo ni Shock Absorber. Kendo Shock Absorber ma chama en Shock Absorber ma matic en onyono bugni matindo madongo. Omiyo kineno ka nyingi modier mako dier kawuono list manitie ni ema onyienyore nyiso ni mago jok mong'enyo no Shock Absorber. Omiyo abiro kwayo nitie tribunal mantiere chama ma bende okawo ting' mar malalamishi moro amora ng'ato man gi ywak nitie provision mar tarik mochiw ma ng'ato nyalo dhi ochiwo complaint mare. Koro boiro ka samoro ng'ato biro ywak ka to wacho ni ma e list mane okwadwa ma nying ma ne okwadwa there is a provision and a time frame mochiw ma ng'ato nyalo dhi e chama ma register complaint mare kata complaint mari iwinjo within the stipulated time ma corrections nyalo bedi. Koro thothne jok ma ok dhi lawo weche mag nying magwenyore kainagi ema samoro ibiro ka koro chako ywak to ketho nying chama. Otherwise chama iko imara mochiw no en ka in gi ywak tiringi donjo kacha tiloso ni ka ok nyal los ni tie kaka ok nyal chopo kacha ma ok los ni ng'ama chopo idhi los ne nikech gini en chenjo laya ng'ama tek ema yude ng'ama monde mayude. Koro ng'ama ni got complain aparo ni it is in order mondo oringo donjo Chungwa House mondo onyalo register complaint mare kata yudo konyruok ka sa pok odeko. Aparo ni mano is the best channel ma ng'ato nyalo luwo ka intiere chama mar ODM. Erokamano ahinya Nyakorom Gajwang' ng'isi kombe auchiel mano mar kar chung' od bura mopogore opogore ma bende nodong' nono. Kasipul en achiel kuomgi ma bende mheshimiwa margi Charles Ng'ondo Were Nyakorom Gajwang' ne ong'ielo rengo kata mana ne otho nochiel kod magina chieng' tarik 30 mano mar dwe mar ang'wen higa mar 2025. Kar chung' od bura mamoko oriwo mano ma Mbeere North. Inyalo paro jaod bura margi Geoffrey Ruku bende noyier kaka jatend migawo mano mochung' ne jotije mago mag piny owacho. Malava kar chung' od bura mare bende nodong' nono bang' tho mano mar Malulu Injendi ma bende nolalo ngimane dwe mar 2 higa mar 2025. Ugunja ma bende nitiere kod achiel kuom jolar kom Ugunja mano e by elections ma higani bende Opiyo Wandayi noyier kaka jatend migawo mochung' ne weche mago mag teko dwe mar 7 higa mar 2024. Banisa en achiel kuom kar chung' od bura ma kinde mathoth iwacho ni kikompare kata mana kipimo kar chung' od bura mamoko en moko osebedo maonge representation chakre higa mar 2023 chakre ne jaod bura margi mano Honorable Kulo Hassan ne bende ne olalo ngimane. Bende nitiere gi Magarini constituency. Magarini bende nodong' nono Nyakorom Gajwang' yiero kaka notim iwacho ni nokotime e yo mahuyanga mano yiero mar higa mar 2024. Omiyo yiero mano mar kar chung' od bura ma Magarini bende nothich oko mano kaluwore kod bura mano ng'ad gi doho maduong' e higa mar 2024. E kinde mwaloso bende kotenre kod ikruok ne yiero ma adundo waloso ne kotenre kod pende chike ma pacho ka nikech ne nitiere ng'ur ma koni kod kocha ma bende nowuok kaluwore gi tarik ma bende IBC nochiwo mar chieng' tarik 27 dwe mar 11 mar higani mondo time yiero ma adundo nikech iwacho ni yiero ne bende itime kind thuolo mar ndalo 90. IBC nosegole oboke gimomiyo ni yiero makamano nyaka ne tim mana chieng'no nikech wang'e ni polling stations mathoth engineer ZB polling stations mathoth gin skunde to IBC bende noseyango gimomiyo ni ok nyal tim yiero e kinde thuolo mar 90 kaka jalar kar chung' od bura mano ma Ugunja en gino ma bende nodonjo nwe yo makare an kata kod bedo ne ose delay but explanation no make sense. And also kwang'iyo bende ing'eyo ne koseland gimoro
tiente joma bende dhi court mondo gima omed delay taparo mano kaka jogunja ok wan ready for that. Koro an the explanation nodonjona kendo nikech gin yiero kuonde mang'eny nyaka los ballot papers and everything else, it made sense that we have more time mondo IBC oikre mondo tim elections no. Koro for me the letter from IBC explaining the date nodonjona kendo apano waikre tarigno. Koro party preparations and marito nikech ng'en 17th and like deadline. Koro ng'en wang'en odhi timre before that. Koro even though 17 September and 28 days to go, wang'en gini nyatimre before. Nikech you need time, you must reach by then. Of course submission mar the papers to IBC is a later date, but you must reach before. So warito man party on direction on matching mwatime gino kendo matching maikre. To wan ka joma oseringo ng'weni for now 400 days apano aikre team ZB aikre kendo ang'eno Gunja dhi yudo telo makare mong'ith kendo makare. Erokamano ahinya. Wacho ni mano wabiro mana yango tok chien tarik 27 dwe mar 11. Ground tiwacho ni ground kudhi maber. Ground meet. Erokamano ahinya. Ogada explanation kata mana oboke report mabende IBC nochiwo kaluwore kod gimomiyo ni yiero makamano ok nyal time kind thuolo mar ndalo 90 kaluwore kod polling stations mabende itiyo godo. En wach mabende in bende ni siro ni rwako yo makare koso? Ana support gima jo IBC otimo kech ka gimedo prolong to odong gi higa achiel to idhi general election. Nyiso joma ochung' by election bitiyo almost only 1 year or less kaponi wa prolong this election. And demiyo koro idonjo to chako campaign immediately. Koro ana feel ni mana kanya wacho mokwongo election preparation kaka ana ng'amuso ka tie dalaka ok en gima onego beni kawa kendo 3-4 months ka campaign. Asebedo ka for more than 10-12 years. And achung' constituency monyuola ok awuok from a different constituency mondo abi achung' constituency ni achung' kama tiye. That's why we call the officer manti within the constituency. So I'm ready for election even if it is just karanmana jubariyo mabiro. I'm very ready. Erokamano ahinya. Bende nyakorom gajuang ka thuolo pok ong'adowa nikech ang'eni wadong' gi matin ne dakika 25 kapok watieko twak makamano bende watieko kar saa 2 gi dakika 35. Waloso na litmus paper mabende duond buche bende nitiere godo nikech ma emiwacho ni en litmus paper testing duond buche mano motelo ne yiero maduong' e higa mar 2027. Higa mar 2027 en mana matin ne higni 2 kendo nyakorom gajuang. Ajo waloso ne kotenre kod litmus paper mabende duond buche nitiere godo nikech nyaka sani king'iyo kata mana kwan duond buche mabende nitiere pacho ka gin mana maheo 100. Gwenge bago makaluo wang'eni mbi ODM nitiere godo. Kata kamano UDA gi mamoko bende osebedo ka donje iye. Well, aparo ni en gima ni kare. Ng'ato ka ng'ato nyaka bed gi dalagi. Wan kaka oganda luo adwa ni mondo mi awach ni wan gi mor mar siro kendo chung' kod chama moro motego nikech kionge kod alauta moro nyalo luongi nyinge moko mathoth kata king'eyo oganda luo nigi tim moro ma luongo ji nyinge mopogore opogore. For example, kinyathi makata samoro nobigo inyalo luongi nyinge mopogore opogore iwinjo. Omiyo adwa ni mondo awach ni as far as litmus paper is concerned, wan marwa mwatemo godo wi pi en chama mar ODM. Mane litmus paper marwa, mane dalawa, mane duondwa, mane bende gima wasiro, mane bende gima agenda wa, to mane bende gima duong' madwa mondo awachi ni osebedo kotelo ne chiwo dongruok marwa nikech ka ok chama marwa mar ODM to gik mathoth ma wan godo kawuono gi aparo ni dok wayudo nikech ing'eni nyaka ibed kod bargaining power, to bargaining power marwa nyaka bed mana chama marwa ni. Koro an amor mar mondo mi awach ni wan kod thuolo makare, wan kod thuolo mar chiwo duondwa kendo wachiw dongruok, wasud weche magwa mosebedo kwadwaro motenore kod dongruok mana kokalo kuom yore mag chama nikech chama ema kosemiyowa duong'. To koro wan yudo ofise mwadwa duong', wayudo kombe madwa many, wayudo kaka dwa konyre. Erokamano ahinya. To wach machielo mabende aneno kod mana kathoth jo neno uru kata mana nitiere kata mana moro madwa ni Rosie ket na yamo kanyo mar mondo mi asom en kaluwore kod yuko jamna. Nitiere ote moro mabende aneno kanyo mar Jared Osingo Jamigori
Iwacho kanyo ni in chief chef mano mar Ritu Hardware Migori, Ramogi TV ler. To adier kwayo oganda mabiro dhi yiero ni ke ging'i pesa to ging'i ng'ama dhi tiyo ne jopiny. Dibed ni injinia Zed Bintie kaka jamno osechako yukore e ground kacha kose nang'o matimore. Unyalo nyisowa. Yuko jamna ien ng'eny joluo kia gima yuko jamna en. Jamna en sambarao gudoluo moro. Koro en yath ma ginene kiidho to bedene yot kabisa. Koro kinyal dhi nyaka kuma jamna nitie. Koro kisechopo kama tiyuko jamna. Koro kiyuke ka jamna opiny. Koro joma ni piny kwani. Koro mane kuma ginene ma yuko jamna no oki. Yuko jamna nitie lakini apar sani jopiny olony nikech kwang'iyo ni nyaka mi gima matin kore kigo kura. To mane iuso pok mari mar higni 5, higni 10 kata higni 15. Onego wang'i gima japiny dhi timo. Onego wang'i sera ma japiny chung' kodo. Akana ang'i education. Sani nyithindo mang'eny yepo madhi college madonji form 1. Jogwa thagre. Gigi monego waket mbele. An gitie gik mopogore matimo ji belagi. Nikech ang'iyo ni somo an kuma achope ni somo muketa kani. Pi bende dware gwe. Koro wang'ien jogwa dwarang'o. Yuko jamna to ayuk. Ka ng'ato kelo ng'eny ne kelo mana joma kelo pesi ka wantin kech wano kelo mana miko fukwa. To jomoko bende kelo momawa. Mosema kuonde mopogore. Jomoko bende kelo wash. To ka en pesa madier to ng'eny ji thagre gwe ngacha. Koro ji yuka jamna. Lakini kochopi kura to wago kura kumonego bedni goye kura. Jamna to kobito ji yuk. Nikech jamna dhi biro, manto wang'eyo maber. Jamna dhi biro. Lakini wang'ien ng'ane ochung' nang'ono. Gimi chung' ema wang'i. To kinde ka kinde deng'injo kora mana seyo ma bende jopiny bende wacho ni jok mosebedo ka yuko jamna miyo kora mana jopiny osebedo kora mana ka yiero jotelo makare. Nanjo ka jo bende nitiere koda ginore ma bende nodwaro chwalo bang'e kapo nono ni ogada in bende nitiere gi gimidwaro wacho kotende kod yuko jamna. Moko bende tin luongo ni yuko apoyo ni jamna tinde tindo. Ajo. Aparo ni kimia injinia tem explain gima jamna en. Ler ma wach jamna en mana yien kaka winjo wacheno. Samoro gima be nyako ng'e kod jamna nigi tim moro ma samoro nyawuoro ni yuke to kare ka bang'i mandekni. Iwono yuke moro lwar kucho to kare mana gigi mag wido gi mandekni. Koro jamna ni kod ranyisi mathoth. Adwa ni mondo wach ni jowa ni kod dwaro. Kendo king'iyo poverty index marwa bende ni malo. Koro kata an king'iyo kaka sabedo ka wuotho an ang'ama samoro bende samoro wuotho nyadhi kamoro tikoro ni in to wamor kodi gimiso wacho nogoromo koro dhiya. There are places mabro dhi to ng'ato kone ni in kik chandri in wasewinjo wach ni ga ajenda motegno koro dhiya in kik miwa gimoro. To nitie kamoro mag nyaka irome go weteni moko ma nyaka dwang' yuke. Koro engineer is on point. Kiyudo ng'ama yuke to yuka lakini ka gik sa mar bolo ing'e kama ibole nikech agenda nitie kanyo. Nyaka imany agenda, nyaka imany ng'ama nigi manifesto madhi chung' ne dongruok kaachiel kod yaro gwenge mawae. Mane madamede wachno. Erokamano ahinya. Keni Newton Ogadi nitiere koda paro mane kotenore kod wach jamna ni kinde ka kinde nyaka wach makama mienji ahinya motelo ne yiero madundo kata mana mano maduong'. Yuko jamna in general oken gima ber. Nikech yudo ka joma ng'eny tiyo gi paro mar pesa mano omiye mondo odhi ogo ombulu. Ana feel ni jowa onego duok siasa machon mane ji bedo piny to ji wuoyo to kila ng'ato uso sera mouso no ing'iyo ka chal gi kite to idhi timo idhi yiere kaka uso sera. But gima nokelo uso jamna yuko jamna en jotelo ma noseyier ne uso sera mabecho kabisa to koseyiere to kochako duogi odhi dak Nairobi. Koro piny wacho ni watiekre higa ne chuth magara ka dipo ni ok odhi oduogo to silinge moro 100 to nachamo. Ana feel onego waket obed gi miluongo ni sitting allowance. Kiluongo bura to jogi samoro idho transport kabiro iri, jogi samoro wuotho gi tiendgi for a long distance. Koro inyalo wacho ni jogi sekawo time gi mang'eny amany ne ng'ato transport moro madok go iluongo ni allowance mare mar bedo piny kanyo. But gimiwa thuolo sama oluongo gino mondo giwinj sera kato gi ng'ato kaluwore gi tich mabiro tiyo gi gima onyalo dhi timo ka dipo nomiye thuolo mar bedo mojumbe.
Mosekelo tabu en mana mawinjo ka osiep na wacho ni nitie joma tiyo gi pesa gi marufuku, nitie joma samoro moseyier ma bende ong'e yoregi ma ginwang'o pesa tije kuonde ma gitiego, to jomoko bende luoko pesa. Koro in ithagori manyo mari ka jombuta manyo mare, to ng'ama luoko pesa obiro gi pesa moseluoki. Koro ng'ani yiero kaluwore gi pesa moluok mang'eny ma okelo kanyo, to king'iye to ok onyal timo tich ma samoro jombuta nyalo timo kata ma Newton kata nyalo timo. Koro feel ni jowa ma jopiny mawinjowa kawuono wagouru kwano kuom joma wadwa yierogi, ni to ng'ani ka wayiere be nitie gi development idea e kama entiere miyiere godo no. To ka en gi development idea, to ka dipono oseyiere, bonyalo kelo jowadgi bende gichungo te. Kech iyudo ka sani, for example, ajo ema wan gi screen ka, ouso sera ne kaka odhi tiyo ne joka Sipul, auso sera na kaka odhi tiyo ne joka Sipul, ng'ama chiel bende uso sera ne, which means ni sera temo wauso, ok waus sera mar nego ng'ato kata mar timo gima rach. Wauso sera mana mar dongo thurwa gi pesa mathin minyalo miwa gi sirikal, to gi mathin mwanya nwang'o from other regions makoro are not part of the government, kaka natiyo gi non-governmental organization. Nitie manyalo yudo from government, gima dhi yudo from non-governmental. Koro kariwo to wanyalo timo gimoro. Koro ka jo nitiere gi paro machalo gi mar ogada, to ogada emo yier, taluonga jo wabedo go piny, takoni paro manyien kucha kelo wamede gi mara, mondo wa implement gik ne wawacho ne jopiny ka, mondo watine jowa. To ka jo emo yude, for example, to luonga no ogada, paro manyien wacho mane sera mane uso ka, ne ok wan enemies. Bwabed piny konya paro kaka wadhi timo gi. Mae gima nwang'o treasury marwa mar assembly, mar constituency, to gima ne wakono jopiny to oingo ma. Ere kwa nyalo bedo together mondo wakel paro. For example, ka Sipul ka nigi gik mang'eny kabisa mapudore, mheshimiwa notimo other things, nitie mapok notim. Kwa dwa ng'iyo gimoro ka education, ere kwa nyalo keto library in all our schools, mondo wang'e ni to ka jo okelo buge adi gi computers adi from his own way, to gado kelo gima kama to wagero thurwa. Koro aparo ni yuko jamna to is not the best way. Jowa understand ni kapo ni wamiyo gi gimoro matin, to wamiyo gi sitting allowance, luongi ni mondo wabuko ni mbaka, koro idok nyaka mi fare midokgo. Mano e gima onego watim. But yuko jamna generally to be miyowa good leaders, to be miyowa bad leaders. Nikech nitie joma nigi pesa mang'eny moluoko mana kaka osewacha, to wan gi jok man gi pesa mang'eny bende mokwalo mana kaka osewacha. Jogi gin kiyierogi to nyaka gidog gikaw pesa gi giduoke ofukogi, kech samoro ne giyudo gi yo mopogore. Koro an akwayo hayo maber, kech aneno ka sa ng'eny ne jowa duto tem madhi chung' e kombe moko midhi lar e Luo Nyanza kata Kenya mangima, ni wabed gi paro mar gero thurwa, kik wabed gi paro mar kwalo thurwa. And ji temo chung' madhi dwaro kombe gi tebe, gin wetewa to gi nyiminewa. Gima wadwaro en mana ni wa apply tich ni mondo jopiny omiwa. Koro ng'amang jopiny odhi oyiero, mane ng'ama okalo interview mane omiwa ni. Jo applicants modong' te giromo bedo wabunge, mane gima wacho pile. Ng'ata mosechung' madhi tuwe pesa oromo bedo MP. En mane ji dhi ngore mana gi points kaka kelo pachi ne jopiny. Omiyo kik wacha ng'ata mobiro ni onge ji, en ok oromo. Jogi te oromo kendo ginyalo yuko jamni. Koro akwayo hayo maber ni ji temo chung', ajomo osiepna ma jadalawa, akwayo ni hayo maber e yiero mabiro. To in bende kwana hayo maber e yiero mabiro, mondo ng'ama oyombe kindwa mane mbunge ma Kasipul. Erokamano ahinya. Ogada gi wachni mogik watieko ahinya koro irisi loso gi ajo ang'ene gi jo siasa mamoko wabede koro chunga. To joluto ombulu mantiere Kasipul, en ote mane madibede godo ne gin ka watieko twak makama? Akwayo jo Kasipul duto madhi go ombulu e yiero mabiro, wabedru jo ratiro, wago ombulu e yo moriere. Wanyalo serou, anyalo romo kodu, jachung' machielo romo kodu, kamano kuom jochung' temo chung'. Wabed jo ratiro, joma kelo ga dhaw mokwongo gin ga jok miluongo ni security kata youths. Kik ukel dhaw nikech wan joma ochung' to waromo kendo wachiemo kendo wamadho chai. Waket kwe obed namba achiel, waherre uru, wabed gi jaloch achiel ma Nyasaye dhi miyowa. Koro akwayo hayo maber ne od bura ma jo Kasipul te ni waikore ne yiero, gikaw piny mar Kasipul gikete lwet Nyasaye, gilem ne piny mar Kasipul e yiero mwadhieni, mondo Nyasaye odhi okonywa e chung' e yiero mabiro. Akwayo ne gaya maber. Erokamano ahinya Newton Ogada kuom yudo thuolo mar twak kodwa okinyi ma kawuono. Engineer ZB hin bende gi wach madeni medi gi wach ni mogik ahinya ne joluto ombulu mantiere kar chung' od bura ma Ugunja. Kaleso kod jo Ugunja, ji ne osechopo kendo waserito gaming'a.
osekawo ndalo mathoth kwaloso kendo wago mbaka. To nyoro nyo an kod former MP ma ok Turkana, to nyo penja gi machiel, ni chon ka en nodongo, to nong'en kidhi od bura, tido joma wigi liw, kendo joma nyago mbaka. To tinde uwuoro no, Turkana kucha gin kod MPs abich, to the least educated en kod degree. Moko nigo masters. Nocho neno mancho ket IBC chacha, ngacho somo maki, sibine daka somo kutaba tiek sane. Koro wang'e uru kaka former MP maroma sani NCS ne wacho na en intellectual, kendo jopiny luongo intellectual. Koro intellectual wapime mana kod another intellectual, kendo wanyamna loke intellectual machielo. Koro wang'e ng'ama nyadhi mbele ma okang' ma yok manosechope cha. Koro kwa unko chopo sechego, to wago mpira kama bele. Kawacho wacho mpira to do wacho Austin Odhiambo. Austin Odhiambo somo mpira kanyo. Kendo en wuod Ugunja. Tineno gima sani tich matek timone. Koro apart from education, education sports been part of education. Because I know motivation my president omigi, kendo koro Austin sani million mekabicho keto piny tapod gidhi medo moko. Koro I wish the Harambee Stars the best, and I hope that we can lift the Chan Cup this year. Otherwise, achung kodu, tunana kan studio Nairobi kani, to kenda bili dala bende, nkech koro nyakwa bende waketi ngama nyalo timo connection. Nyaka bende inyago i capital to kendigo i gweng. Mondo bende jo gweng bende bili capital, jo capital bende duoki gweng. Erokamano. Erokamano inya engineer ZB bende komido thuolo mono mar twa kodwa himondo kiny makawuono bura Nairobi ka bende wang'ine kor lwasi bende ok ber ahinya. Ajombuta kintiere kaunti ma Homa Bay bende wach ni mogik bende wach mintiere godo ne jolito ombulu e kar chung od bura ma Kasipul kwa tieko. Osiepna mogada wacho weche motegno. Tadwa ni mondo atiek gi ngero moro ma joluo wacho ni pesa oluoro koko. Jothurwa omanyuru pesa mondo wakelu pesa gwengewa. Wamanyuru dongruok mondo dongruok opong'nwa gwenge. Winjo ka otaji moko kuom gik monego wagero kaka library mondo joyud somo mariek manyasani. Ka wabedo ni wasiko watungni, wago koko, jawuoyi gore, ji negore, mano kama nigi lweny. To kaka mana kaka pesa oluoro koko, e kaka dhier medo thiro thurwa. Pesa ma ng'ato dhi podho puonjo godo nyathi, kotero nyathi sikul, okawo kodhi osiptal, odhi thiedho godo jok mohinyore. Adwa ni mondo mi akwa jowa ni ka wabiro dhi timo diero to kod yiero ma bende biro bang'e, watimuru diero gi yiero man gi kwe. Mondo wabed jok ma ohero ngima humanity, waherre wawegi mondo dongruok gi hera okelnwa lokruok mwasebedo kwadwaro kaka oganda. Koro daher mondo mi akwa jowa duto te tung pinje kone gi kone nyaka engineer mantie studio mondo sama gidhi yiero Ugunja gibed kod kwe, gitime maler ka warito humanity marwa. So most importantly ne jowa ma jo Kasipul, wan wang'ere wawegi. Moko kuom sochwa kod nyinge wa ok wanyien. Waserengo kaka ninge natimo penji gidhi leto ngondo weri. So ang'eyo moko kuonde ma challenges bede e siasa waka. Omiyo abiro kwayo jowa ni kwaromo kata e podiums ma ji rome ka ji go siasa. Watime mana mayo mahuyanga man gi mbola man gi nyiero to maduong' ni warito humanity kendo kelo lokruok ne oganda wa. To maduong' en ni wakaw kendo waketre lwet Nyasaye nikech en ema oyiero jatelo to kendo en ema okelonwa gik mwasebedo kwadwaro. Watime motenore kod weche mag Biblos to kod weche mag Kristo, napani wabodhi makare. Maduong' adwani mondo akwane jowa kwe, akwane gi ngima, akwane gi muya, akwane gi hera mondo wadhi yiero kod yiero makare makelo dongruok. To ko gik sechego to ng'ama yiero onge mopogore ga Jombuta. Hello. Erokamano ahinya jokoro ma dong kata mana IBC bende nowacho ni campaigns nego bende ok sani. Erokamano ahinya kuom nyaka tema lidhi wiye mate. Erokamano ahinya kuom thuolo mar twak kodwa. Erokamano ahinya Sharon Ong'aw kod studio mar Mogo kendo kuom parowa kendo ketwa twak mar okinyi ma kawuono. Umbe ok dawil moko agonu erokamano. Erokamano ahinya mano Joja Otieno Nyakorom Gajwang' mong'ere gi nyinga mano mar Ajombuta. Achiel kachiel kintiere kaunti ma Homa Bay. Agonu erokamano te un duto kuom thuolo mar twak kodwa. Nyakorom Gajwang' un bende kuom bedo kodwa ichino nyaka sani. Ote magu bende asomo siro musiro godo ji mopogore opogore. Kopogore kada gi Ajombuta mwantiere godo engineer ZB kanyakla kod Newton Ogada. Bende aneno ka moko kuom johera mago mag
jochung' mamoko bende nika no nyinge mopogore opogore ma bende osebedo ka ochwalo geno marwa ni kinthuolo mabiro nikech wang'eni mantiere koda chenro mopogore opogore jochung' mamoko un bende kamoro amora muntiere manyura manya TV maramogi bono watwaga na kodu chenro bagwa pod iye lach koko bando nyakwar Mgajwang' apar ni mana moko kuom chike ma bende IBC noketo ne jolar ombulu kata na jolar kar chung' od bura wards kanyakla kod kombe mago mag Senate. Mokwongo jachung' machung' koda duond od bura nyakwar Mgajwang' duond buche bende nokwa mar mondo mi ochwal nyinge mago mag josiasa magisiro ne yiero madundo kapok oromo chieng' tarik 17 mano mar dwe mar 9 mano mar higani. Podono ni alap dhogi ndong' ne kom mora mora to in jatije piny owacho nyakwar Mgajwang' nene igwetao iresign lemo mari kapok ndalo iwacho ni ndalo 7 tok kisechwalo kwayo mari iwacho ni kisechwalo kwayo ne apisi mitiye ka in jatiji piny owacho public servant bang' thuolo mar ndalo 7 nego bed ni iwuok e kom makamano. Yiero madundo ibiro bedo kibago chieng' tarik 27 dwe mar 11 mano mar higani. Kinde timo kisera mar ombulu campaigns ang'eni campaigns gwenge mamoko osechako momondo kata kamano kaluwore koda IBC campaigns nego bed ni timore chakre chieng' tarik 8 mar dwe mar 10 nyaka chieng' tarik 24 mano mar dwe mar 11. Campaigns kitimo en chakre saa 1 okinyi nyaka rom kanyo saa 12 mar odhiambo mano pile ka pile. TV maramogi wan ka mano mar puonji weche makamagi kinde ka kinde magi duto te ntiere e chenro magwa. Yena mar mondo mwaka yweyo gi sane sa en dakika 38 tok saa 2 mar okinyi kawuono en chieng' tich adek jalieta din bed ni en tet mane mabende ikono doche makawuono en siso mane miluma mane mabende odwaro miyo wagodo akaw yo matin obi koda chenro mar tedo gi chiemo. Nyinga Sharon Ong'ao.